Every Saturday tuko live na MC Omari Nash. Usikose kuanzia saa 3 kamili. Wewe moto ka pasi. Every Saturday tuko live na MC Omari Nash. Kuanzia saa 3 usiku. Keep tune Alright. Koro ingata madwaro ni labda in kaka idwa no team ni promotion moro matin or idwa no olandi kiki wachni Omari lando mana jok mose hit. Omari kia manyo ma jothumbe madongo. Omari tinde kia number 1 piny kanyo inyalo gochonwa samora mora. Wan ka gi Kevo Mam mana kaka winjo no endo owacho. Yes. Kidwaro Kevo Mam utaenda hapo YouTube. Search Kevo Mam Muda Sembo. Utanipata hapo, songs zangu ziko hapo. Subscribe. Nitashukuru hiyo support. Facebook niko na Facebook account Kevo Mam Muda Sembo. Yeah. Ukiingia hapo utapata program zetu za show kila weekend. Niko na page at Facebook Kevo Mam Joera Mag Kevo Mam Muda Sembo. Kanyo binyalo yuda. Hapa ni ana member. Yes, ina member. Koro joma moko mapoko donjo kanyo. Inyalo join Joera Mag Kevo Mam Muda Sembo mondo mi wamed ting'o account no malo. Kevo Mam Muda Sembo. Then kawuono wan Angel Brisivo Kariobangi South. Mano Nairobi ka. Koro akwayo ni ka in machiegni tafadhali time mundi chopi mondo mi imiyo support mora chopo ni kanyo no bende en mana support okochuno ni nyakibiri Kevo Mam kitingo pesa no. An kasene ni sambedo piny kanyo no kati madho mana soda kati modho mana pi bro mora mang'eny. Koro kiny wan Sunday. Yes, Sunday kesho tuko Jacaranda, Comfort in Jacaranda, Soweto. With MC Omari Nash. Winyo watch no. MC Omari Nash atakuwa ndani ya nyumba. Yeah. Then akiana nyalo nyiso gi program ma next week. Kongi watch mara bwana. Yes, program ya next week 23rd itakuwa on Thursday. Tutakuwa Ukambani, Garissa Road. Ukambani? Yes. Congratulations. Tutakuwa kwa 23rd White Stallion, Goliba. 24th itakuwa on Friday. Podwanu wae kanyo. Then 25th Christmas. JD Makongeni Police Station. Nikalo Makongeni Police Station mbele kanyo matin. Highway dondara kanyo. Mano Christmas. En boot canteen. Koro kidonj canteen. Kori kala gi ndara oko. Okay. Eno na mbele kanyo tent kanyo. Okay. De mano chieng tarik 25 Oriso. Omari Nash kani kanyo bibo bete. Baba an kipanga andonga kweni anonge ano katal gaji. Mari wabro bedo go mari kanyo. Yes. Then tarik pradek. Tarik parego chiko. Milongo ni 30th. Tarik parego chiko. 29th. Yes. Mano bede Thursday kendo. Wacha kwa dok Ukambani. JD again White Stallion. Goliba. Then tarik pradek. Mano 30th Kendo wacha kwa chwade kono. Yes. Then 31st. 31st koro waloko higa. Yes. Waloko higa jo Dallas. Mano walungu ni dala. Keti kanye ma kora chake thum. Mane kumutiegi? Kanye kumutiega. Koro kanye ma waloke higa. Okay. Then tarik achiel. New Year. Koro wachako higa manyien. Mai ipango tich. Higa manyien wachako. Higa manyien. Mano bro bedo Q Lodge Be Center. Tarik achiel. First tarik achiel. Q Lodge Be Center. Higa mar 2022. Kanye wabro bedo ge Omari Nash. Ogola nyundo. Awiko undwe. Awiko undwe. Iluongo ni the king of mano lyrics. Ang'e. Atiyo kode otie banda ka kidogo korka opisore. Nyocha timo na interview. Koro mano nyiso ni Nyasaye osechako
Chako ya unayo. Osechako ya mbap pinyi. Mano koro ingena lungo ni wuda. Okay. Yes. An aero ngamuse golo ngato. Yes, koro ariyo kode shoka ni tarika chiel. Tarika chiel 1B center. Wose koni maber ni wadhi bedo kacha gi Awiko Hundwe, wan kacha gi Kevo Mam, Ogola Nyundo, MC Omari Nash. Yes. Meet para time. Koro program motieko go en tarika 8 Saturday. Ni wa chwade status Makongeni. Yes. Program modong. Wabiro miyo we Facebook mono wakono uche. Yes. Program modong. Wamiyo Facebook kanyo. Kibro donjo page mar Kevo Mam Woda Sembo Facebook. Wall mar Kevo Mam Woda Sembo Facebook. We do program te. To inyamiyo gi namba ni nyawe namba ni kanyo? Kozo ukimanye Facebook. Yes, namba nyala chiwo. Kech mane namba na mar office. Namba na mar office en 07. Kech kama mondo gi winy male. Namba na mar office en 07 97 32 58 55 97 32 58 55. Yes. See you there. By next year 2022 tutakuwa live na MC Omari Nash kwa so inajiita Super Sato 1-on-1 Super Sato na MC Omari Nash. By next year 2022 tutakuwa live na MC Omari Nash kwa so inajiita Super Sato. See you there.